Agone Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani momiya thuolo ti bende omiyi thuolo mondo iwinj wach ma Nyasaye wuon wacho. Adwa nasom kowuok e mar Mathayo 27 nyaka 28. 27 adhi wuok e 62 aeto adhi donjo e 28 ka achake 2. Koro we mondo awuo asom. Jodolo madongo gi jo-Farisai nochokore modhi ir Pilato mowachone niya, Ruoth, wanyalo paro ni kane jawuondni pod ngima, nowacho ni obiro chier bang' ndalo 3. Kuom mano, gol chik mondo orit liel maber nyaka chop ndalo mar 3, nono to jopuonjrene obiro mokwale ringre, mi bang'e giniwach ni ji ni, 'Osechier oa kuom jomotho.' Kuom mano wuond machien dibed marach moloyo mokwongo. Pilato nowachonigi niya, Ee, kawuru askeche udhi urit liel maber nyaka urit liel maber kaka unyalo. Adhi e 28 2. To piny wachaki 1. Kar kogwen chieng' Jumapil, kane chieng' Sabato oseromo, Maria nyar Magdala gi Maria machielo nobiro mondo olim liel. To piny noyiengni matek apoya nono, kendo malaika mar Ruoth Nyasaye nolor koa e polo, moyiengo kidi mane olorgo dho bur gi chien, mobetie. Kit malaikano nochalo gi mil polo, kendo lawe ne tar ka pe. Jorit ne luoro omako malich mi otetni kendo olokore mana ka joma osetho. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro maduong' mar nditi gokinyi sani momiya thuolo mondo awuo e wachni. Adwa wachoni ni bang'e kanosesand Yesu monegi, ne chal ka gima idwa weye mondo obed kacho, nikech adwa nawachni wach moro ka mondo odonjni maler. Koluwore gi kaka ne jo-Yahudi nego ji, ne nitie kit nek 3 marach madongo. Achiel, ni inego ji kod kidi, koyudi kitimo richo rando, to nikawo kidi igoyigo ma kidigo ema lokre liendi moikie. Mar ariyo, kanoyud kitimo tim kiragi, ni inyalo kaw kidi maduong' titweyo kod tol e ng'uti tidiri e nam. Mar adek, ni inyalo kawi titing'o musalaba titeri e tok dala Jerusalem. Tadwa ni ing'e ni tho mar musalaba ok ne en kit tho mar jo-Roma, ne en kit tho mar jo-Yahudi. Kanyo adwa ni owinjre ni malong'o. Sama Yesu nokaw moketi e tok dala Jerusalem, kama iluongo ni Golgotha, tiende ni kar anga wich. Ok ondiki ni wiye, anga wich. Tiende ni sama noneg sama no Daudi onego Goliath, nokawo wi Goliath moringogo koluwo toko mar dala, to odhi oik gino kama iluongo ni Golgotha. To mano e nyingno koluwore gi dho jo-Yahudi, tiende ni kar anga wich. Yesu nikech sand mare ne betie marach moloyo, to mae momiyo noyier kode musalaba. Adiera bang'e to notho. To sama nothono, noyudo yuoyi 2 manojok ni ok nyal we ringrene oko, nikech ng'ama notho tho musalaba ne ok iki. Niweye kuno motow ma winy mag kor lwasi ema nochame manotieke. Yamo gi koth nogoye kanyo mokuogi, mae to chak rudore koa. Mane kaka nopang kode. Tineno Yesu to ne ok otimre kamano. Nowach niya, Josef ja-Arimathai to kod jaduong' od lemo manolimo Yesu sa 6 otieno miluongo ni Nikodemo, nokawo ringre Yesu mochulo garama modhi oik Yesu e bur mapok oikie dhano, mane en mana kende. Ikono ne Yesu okoro kapok omake, nobiro tho kendo ibiro ike, to odiechieng' mar 3 obiro chier. Wachni Kara jodolo madongo mag jo-Yahudi gi jo-Farisai kod jo-Roma nowinjo wachni momake chunygi momake wigi. Ne ging'eyo ni samoro Yesu nyalo chier, to nikech jo-Farisai ne ok gin jomoyie ni chier nitie, ne ging'eyo ni jopuonjre Yesu nyalo timo makora makaw ringre Yesu makwal, ae bang'e gilando ni Yesu osechier. Tawuoro ni kara Nyasachwa nigi rieko maduong' manyalo loko gima rach to bedo gima ber. We awachni gino kwadhi kodi achiel kachiel ka ok ariki. Adwa nawachni niya, nokawe mokete e bur ma jok okawo kidi maduong' kaka ondiki. To kidino ne gindiko kidi ka giketie alama. Ne gindiko kidi ma giketie alama ni kata kapo ni ang' ogol kidi to ginyalo dhi ma giluw ma giyudi. To awachni kata oket alama, ne gipango mipango ma giwacho ni askeche mondo odhi obed e dho bur kanyo orit kidino, orit kitundu mar Yesu e kaburini kanyo kik kaw kata kik kwal. Awuoro Yesu ja-Nazareth ochiero olotho okew jo-Yahudi, jal ma bado timo nyinyo, ratego ma jatur chumbe. Ang'eyo jal ma liudi ong'eyo kod ong'weng'o mar kor polo. Ang'eyo jal ma chieng' kod sulwe ong'eyo. Chieng'ono, ajabu ja-Nazareth kosenindo ndalo adek, Muma wacho ni chieng'no nong'iel kidi oko. Nong'iel kidi oko, adwa ni iwinj kanyo. To askeche gi noter mondo kidi kik ng'iel, mondo kik kwal maiti. Ne teko wuok e polo maduong' ma piny oyiengni, ma malaike manigi teko momi koa e polo, ma de nigi ng'a kaka mach, nolwar e kaburini mokawo kidi oketo kando. Bang' keto kidi kando, o Yesu nochier. Ok noyud jalne limbo, oyud kosedhi. Andiko manowacho chopo kare. Kata sama wuoye kodi ni, oonge kata nochier motieko ndalo 40 e piny ka kendo kowuotho gi jopuonjrene. We awachni, bang' ndalo 40 nohuyo modhi e polo koae e got Olive kata Zaituni. Nodhi malo otieko ndalo 10. Roho mar Nyasaye nolor kama iluongo ni Jerusalem e agot Solomon. Ndalo 10 komed gi 40 en ndalo 50. To mano emomiyo iluonge ni Pentecost, tiende ni 50. Apako Nyasaye maduong' manokelo teko chieng'no. We awuoye chien matin. Kidi nong'iel kowuok e dho liel. Kata ne askeche oketi mondo obi orit liel. Teko Nyasaye nogo gi mbi ma gidong' ka joma otho, ma kidi ong'iel. Kata sama wuoye kodi ni, nitie jomoketi e ngimani ma ok oyie mondo iting'ri malo. Oketgi kaka askeche, temo ni ting'ri to giduoki piny. Osegoyi midong' buga gi lweti, idong' kiywago dayo, nikech kaka iwuog onge. Odiyi e kuno, odiyi gi kite madongo. Ionge osiepna, odiyi gi kite mag kech kod chong, odiyi gi kite mag tuoche, odiyi gi kite ma ok inyal dongori. Nyithindi okwamo ywak, kidi odiyi, okwato osegwari, idong' kuno. Askeche osedino dho, ok inyal wuok. Tapako Jehova mar lweny manyalo yuori gi teko maduong' koa e polo. Apako Yesu thuon. Apako Mesia. Sama wuoye ni osiepna, nitie kidi modin ma ok nyal wuok. Hapi okwamo iye. Geno ni okwamo iye. Gik manyocha ipango te. Kaka idwa gero ot rumo chiko. Kite ni isetero. Foundation ochaki. Donge ineno ka ot okwamo e Linton. Onge okwamo. Kidi odino iye. Ok inyal wuok mitim gima long'o. Nyithindi manyocha in go gi geno. Miago piny titere sikunde mag boarding. Sikunde mag academy. Ma kama ji orade to nyithindi emiwuoyo kuomgi. Kaka sikul ma gisome timo maber. Ji be wuoro pamo. Nyithindo wuok piny kiting'o gi mitokni kitero sikul. Long'o, uniform giloko. Nyithi ma ja klas achiel dhumo kisungu ma dhogi moki. Gia piny ka ji be wuoro. Donge ineno kidi mong'iel. Kisungu to ber. To ekegi. Donge ineno ka apgi oiki. Molor kod kidi maduong' moketi alama. Hey! Donge ineno. Sani ekegi. Donge iyudo gi ma kunde kuong'. Gi kunde kethruok. Geno lal. Geno iki. To chako lor dho geno kod kidi. Kaka inyalo ywayo geno tamore. Winji. Nitie teko mar Yesu thuon ja Nazareth. Manolor chieng' limbo. Muma wacho ni nolor gi teko maduong' mong'ielo kidi oko. Kore ka malaika odhi obetie kidi. Dwani winj kanyo. Chandruogi no kata duong' marom gi kidi mar got Huma. Ka Jehova oseng'iele to obetie mondo kik chak duoke. Ondikie Muma ni bang' ng'ielo kidi, malaike ka nobetie kidi cha mondo kik duoke. Nikech joka ne nyalo dire maduoke. Apako misinga mar lweny. Gimodin go no. Modino happy. Kata ilemo. Cheo in go maduong'. Iluongi gi nyinge madongo. Samoro in reverend. Samoro in right reverend. Samoro in archdeacon. Mano ber aba yiego. Samoro in bishop. Mano pok oketho. Samoro in min kanisa. Mano long'o. To donge ineno. Kata itelonwa e lemo ka. To ji to siemi. Koni to ok odhi olosi e dalane. Ma kuonde ji to ng'e wuoye ni. Donge ineno. Ka kidi maduong' otamore. Ng'uono kaka donji e dalani onge. To kaka wuog be onge. Jachien obetie te. Tawuoro nitie teko Nyasaye. Nyalo golo kidi no. Mine ka dalani mitokni donji awacho ni. Ok makelo maiti. Makelo mwandu. Ma yowuoyi donjogo gi nyiri. Dalani kata noa piny ka ji ofuwe. Kidi maduong' mar fuwo. Noketi e dhorangai. Kata nyuol kanye pod ofuwo afuwa. We awach ni kuom Nyasaye duto nyalore. Nyalo loko fuwo mabed rieko. Apako misinga mar lweny. Apako jal manitie. Apako simba mar dhood Juda. Apako nyakwar Obed. Apako jal ma lwete otimo nyinyo. Apako simba mar dhood Juda. Apako jal manitie pile. Geno mar joma onge geno. Apako nyalo mar joma isando. Yesu achiel nyoro. Kawuono nyaka chieng'. Aluongo injili mar teko. Ugolo kidi maler e dho liel mong'ielo. Samoro awuoyo kodi to kidi mar tuo odino ngimani ok ine bele. Tuo oseywayo pesa motieko te. E to kigalo na riambo. Ere gimodong' e account. Donge ineno ka puodho be idwa uso. Mondo odhi otimnigo scanning. Gi radiotherapy. Gi chemotherapy. Donge ineno ka pesa rumo. Nyaka nyithindi manyocha koni pesa be koro jok kodi. Chalo gima dhood ng'uono osedin gi kidi, to Yesu ja Nazareth nyalo golo kidi oko. Apako misinga mar lweny. Gima timino ok otimi mondo onegi. Ok ibi tho kapok ineno nyalo kod teko mar Nyasaye. Gima timino ok mondo otieki. Ok ibi tho ka ok ineno nyalo mar Jehova Nyasaye. Duong' gi pak kod loch gi teko dog ni simba mar dhood Juda nyakwar Jesse. Apako Yesu. Ondikni e dho bur kanyo noket kidi maduong' ma jochiendi opamo ka wacho ni ok nowuogi kaka oseike ok nowuogi, to kara gikia nyalo manoyawo dho Petro ka Jona koka nie jela. Gikia teko Nyasaye manomiyo Paulo gi Sila wuokie jela. Gikia nyalo mayiengo piny ma Lwanda were gi wadgi. Gikia nyalo mamiyo nam yweyo madong' kotwo ka jo-Israel kalo. Gikia nyalo magolo mbiko gi uno kuom ng'ato. Gikia nyalo magolo TB gi kansa gi alsa. Gikia nyalo mathiedho janeko gi randulme. Gikia nyalo modak e lwet Nyasaye ma kata dalani ne onge diel to nyalo kelo dhiang'. Ang'eyo Yesu mawuoyo kuome. Gik ma ji osewacho kuomi ni ok nyalore kuom Nyasaye duto te, duto te nyalore. Duong' kod pak odog ni Yesu thuon. Winjie wachni. Ok ang'e ni kidi mane kata omako iyi oling' gothi obetie tongi mag nyodo. Otamre ok inyal yudo wuoyi kata nyako. Otami e nyuol osiepna. We ywak. Sibuor mar dhood Juda nyakwar Jesse oselocho. Teko ni e lwete. Kawuono ni kidi momako iyi ibiro gol oko. Ibiro neno kothi kawuotho koting'o bag dhi sikul ka mag mon moko. Dwaro yie miloso kayalo kama. Ok odewre ni kidi odino ang'o e ngimani. Duong' odog ni simba. Duong' odog ni simba. Nitie joma kidi odino dhorangeye kata dhoudi ma gidake. Wuoyi matin mosomo pesa nitie, to kidi obetie dhoot dhako madonjo kanyo onge. Hiki osechopo 40. Ji penjo ni to be dhano. Jomoko yanyi ni long lilo. Mago ok rach. Kidi oketi odino dhoot. Ma askeche jochiende madala u obedo assigned e dhoot kanyo ni onge nyako madonjo mi kendi miwacho ni mae to chiega odagi. Tawuoro Yesu ja Nazareth kelo geno. Nying moseluongigo no Jehova biro golo oko. Biro bedo gi nyako, biro bedo gi kari kata nyathi ki. Ji dhi sikul tinoweyi. Idong' oketi ikwayo. Ipenjo kata in gi geno. Ing'iyo gik moko te olor. Olorore. Sikul olorore. Nanga mirwako to koro onge chuth. In oketi ikwayo kata koth chwe. To nyithi dala to ter sikul. Ang'eyo Yesu nyalo mako badi osiepna we ywak. Ong'eyo ni nyathi ki dwar Yesu wuon. Koni Nyasacha alwarie badi motimo nyinyo. Kiriweya Jehova kiriweya. Kidino ibiro ng'iel oko. Kata in chi liel moket kidi itemo ting'ri to ok idonji miwuogi. Kidi oloro gik moko te. Nyithindi mane inyuolo manyiri odhi tedo lon pok onyuom. Iywak pile. In ema idhiga budho. Oche mag ji kobiro e gweng' to mari onge. Gino miyo samoro nindo tamre teri otieno. Ipenjori ni nabedo nadi. Nabedo nadi an jonyok moko. Jomoko nyigi nyuoma nyuoma. An kata makelo diel ema onge. We ywak. Yesu thuon. Dwaro jal moyie. Ibiro ng'iel kidino modino dhorangayi. Ibiro neno dhok, ruedhi kadonjo kanyo gi oche morwako tai. Biro neno ka dala chapni ni chuora nyango kata chuora Tieno biro. We ywak. Dwar Yesu ja Nazareth. Iwinjo nyako, kata yori mar tedo dinore ti. Idhi katia ma in go ni be mar aboro. Be ipenjo kata idhi dak go, nikech ineno ka ok en ng'at minyalo dag go. Penjori e chunyi nabedo nadi? Ng'ama chiena ineno adier ka dhood tedo odinore, oketie kidi maduong' gi askeche mondo kik ne dichuo midak go gi kwe. Kawuono aketho teko ka teko moketie wiyi kata ofuyo ka lihudu obedo rateng' chalo kuma koth ae iore gi lwet dhano. Jochiende go e mbaka ka nyawawa e toki kinindo kata kiwuotho mondo kik idhi maber. Awinjo jal ma yamo luoro, jal ma yamo luoro nigi teko. Obiro ng'ielo ni kidi, biro yudo dichuo malong'o madak kodi gi kwe. Kata karusi biro riwo, biro neno ng'uono. Ang'e Yesu no, onge kidi mosetame ng'ielo, onge awacho ni. Tem Yesu mondo ine kod mong'ielo. Apako thuon, kata obed kidi maduong' motamo wuoyi maendeleo, otamo osiepna. In Kapango kata Mombasa, kata idak Nairobi, otami dala wuok inyal dok. Sama idwa dhi to wang'ie malil, kidi no riw malong'o. Kija Nairobi techo okete, ok inyal kalo Kangemi. Kidi odino ndara. Ipenjori ni adhi korwa karang'o? Jou matho tiwinjo, to kaka idhi otami. Kata in Kisumo, dong ineno kitiyo, to dala wuo tami dhi. Ji bende ong'eyo. We awacho ni owacho moro. Gimotami no, en e kidi mawuoye. Inyalo gole oko. Mine wang' Bwana, mine wang' Yesu, mine ono, mine rang'isi, mine teko, mine nyalo. Yesu ja Nazareth dwaro gimosekethore mojwang', gima dum mihutu, gima ok nyal kuore, gima ji osewuoye mosekuodho. Ema Yesu dwaro mondo olosi. Oseloso ji, ji oneno. Adwa nalamie kodi mama, kamibeteno wuora, owadwa kata nyathiwa. Riaria badi kochimo TV no tir. Kawuono kidi no wuok e ngimani. Ok nodong' kendo awacho ni. Awuoyo kuom Nyasaye mang'eyo. E alamo. Nyasaye maduong' mar polo. Chieng' orieny e mudho e pinje mag Naftali. Ang'eyi osiepna. Nyalo ni osiko. Mama nohero chimo lwete TV. Dichuog nochimo. Ng'iel kidi ma ngimane. Oko. Obed kidi mar dhier. Obed mar mifwadhi. Obed mar lweny. Obed mar tuo. Obed mar richo. Obed kidi lamane. Obed mar gedo motame gedo. Obed motame kend. Kidi no kawuono Nyasachwa. Dhire oko. Gi teko maduong'. Oh! Jehova we gibed thuolo. Kawuono ne gine jamhuri mar tekoni. Gine lochni kochopo e ngimagi. War dichuogno kod nyakono. War jaduong'no. Nyasaye maduong' mar polo. Apaki misinga mar lweny. Parna mama Nerea. Mbewa manyar Kanyikela. Mochungi wachni. Parna Niko Kelo ma wuod Seme. Kanie lolwe kae Jehova mar polo. Parna wuod Abol. Owuod Alego Mur Malanga. Parna chiega. Miluongo ni Masi Maroche. Kanie piny Nairobi. Iparna jatich Nyasaye Collins ma wuod Odero. Iparna Nyasembo ma wuod Manyawera. Parna Eunice ma Nyalego. Parna jolweny. Parna kanisa mar The Finished Work at Calvary. Ministry kani Olympic. Iparwa Nyasaye kiting'wa malo. Alamo kan kod yie ni separo nyaka Amos kanie piny Kabiria. Iparna nyaka James Jehova mar polo. Duong' kod pak gi loch gi teko odogni nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Awacho niya, ka ng'ama dwa biro e kanisa kata madwaro ni mondo alam ne Nyasaye, mae namba madwaro ni mondo amiyi. Inyalo gochona mondo walalre kata wapuonjre, kata alamni, kata miyi yo mibirogo e kanisa mondo walalre maber. En 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 400 87 57 5. Kanisa wa nitie Nairobi, Kibera Olympic. Kisechopo Olympic kanyo, gochna abiro kawi. Shalom, shalom, shalom.